Wakini machiegni mar yudo weche manyien mag ng'ichwelo kokalo Ramogi TV kama bende odhiamoni mar tich adek dwe ndalo 20 dwe mar 9 2023 wan gi mathoth ma wasefwambo chakre ne piny ru nyaka gie sani nyaka Ramogi magi oting'o weche ma otenore kod mago mowinjo bed ni bedo godo gi ng'eyo ma oting'o weche mag arita kwe, weche mag somo, alwora kaachiel kod mane mamulo ngimani nyaka Ramogi. Omiyo kamoro amora ma intie adwani mondo mi arwakni machiegni kibedo koda ka antie lo Trevor Mbija e weche manyien modhiambo ma kawuono. Omiyo bed koda chakruok nyaka giko, to kapok wachako weche gi manyien nyaka Ramogi koromo saa 3 mar otieno wadhi bedo kod twak e buch jopiny kama bende wang'iyo weche mopogore opogore. Ka wendo marwa kawuono en Dr. Matthews Owili ma en jalup gavana mar kaunti ma Kisumu. Wadago Mbaka kotenore kod weche mag rito ikruok mage ma oketi e kindeni makoro piny geno ni dipoka koth ma idendo ni El Nino ochwe. Ndalo manok mokalo ji osebedo kawuoyo, jolony koro chal mar kor lwasi bende osebedo kaloso ka giwacho ni El Nino nitie kendo biro bedo mathoth ahinya e dwe mar 10 karumo ka dwe mar 11 kendo manyalo chwe nyaka chak higa manyien. Gin ikruok mage moseketi ka wang'iyo ni nitie moko kuom sigana kata gigo ma wang'eyo e moko kuom counties ma pacho ka magi oting'o weche mag oula kaachiel kod dar mag oganda kuonde ma gidakie kinde ma koth ochako chwe. Mano momiyo wadhi bedo gi Dr. Matthews Owili ka oromo saa 3 mondo mi wapenje to ikruok mane ma gin go kaka kaunti ma Kisumu e weche mag El Nino ma koro geno ni biro chwe e pacho kanya kod Ramogi. Mokwongo kapok wachopo kanyo to ayudo ne thuond weche ma wamiyo pek weche manyien mag ang'ichwelo. Jonjore ma ichich mag Al-Shabaab ochako timo monj machielo Lamu kendo nego ng'at achiel. Mumia sana for around 5 months bila mshahara, bila kulipwa. Tumefungiwa manyumba, school fees watoto wako kwa nyumba. Nen lauruok makagi kacha e kindo bila kod jotije mag kaburini Malang'ata mane ong'anyo kabandho sachgi. The blood it is a bacteria infection. Rawera moro wito ngimane bang' tiyo kod yedhe manyaluo mane omiye gi japuonjre ma oketore ni en ajuoga. Erokamano nyaka Ramogi nyalo bedo thuolo matudori kodwa e nambari 36000 kata bende inyalo luwo weche kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter kata X. Handle en @Ramogi TV Kenya. Omiyo kamoro amora ma intie adwani mondo ibed koda chakruok nyaka giko. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo, nyinga en George Bati. Komiti mar od bura mochung' ne weche mag budget onyiso bwok margi bang' yango ni piny Kenya oseolo gope maoyo siling trilion 10.5 kwano muom magikoni osekalo kiewo. Kata kamano gikoni en midhiero ni nyaka sani bede migepe mopogore opogore pacho ka pod bandho piny owacho omuom maromo chiegni siling bilion 16 mosepuodhi kendo onego bed ni osechwal ne bede migepego. Komiti no koro dwaro ni mondo jatend migawo mar omenda ochopi e nyim komiti no kendo olerane chik mane gitiyogo mar holo muom ma kore lach machalo kamano. Reports from the MDAs indicated that our debt as of 30th June was 10.25 trillion, which is over the legal ceiling. The difference between 16% VAT and 8% VAT has always remained as a subsidy. So it needed to be covered. And the original estimates there we can see was 1.388 trillion. The revised 1.385 trillion. But what did we spend? We actually outlaid 1.113 trillion, which was 83.3%. Yeah, so what it means there is that we budgeted more than what we actually did. Kawasuri nyakora mogene jalup jakom mar duol mochung'ne bad migawo mar do JSC Macharia Njeru onyiso duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotich piny owacho SRC kod apisi mar jaga budget ma pacho ka mondo mi owe donjore gi tije mag duol mar JSC. Njeru wacho ni weche duto motenore kod jotije mag bad migawo mar doho ni e bwo duol mar JSC kendo en ataro mar chik mondo SRC ochak chenro mar nono osara ma jotije bad migawo mar doho
yudo. Duol mochung' ne bad migawo mar doho e pacho kae JSC onyiso piny owacho mondo wekalo keo kendo donjore kod weche motenore kod jokanyo mag JSC. Jalup jakom JSC Macharia Njeru oseyo duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich SRC kaachiel kod apisi mar jalos bajet e pacho kae kuom kalo keo mag tijegi kendo donjore kod tije mag JSC. So it's just a question of emphasizing that everybody needs to keep to their territory. Same thing also even with the control of budget. When it comes to withdraw of certain expenditure that relates to the judiciary, there shouldn't be impediment or roadblocks. Njeru wacho ni bad migawo mar doho onego mi omenda moromo kaachiel gi thuolo mar tayo tijegi kaka yo mar chwalo tije mar miyo jopiny ratiro margi e yo makare ma onge ng'ikruok moro amora. When you're talking about independence, it's from all fronts. When it comes to the funding, when it comes to the processes, and also when it comes to the decision independence, we need to all support this institution. Mabiro jumbe ariyo kende bang' ogai mar doho Martha Koome golo ywak mare ewi mano mane owacho ni en donjruok gi tije mag JSC kuom temo loso osara kod omenda mambalang' mag apisas mag doho ataro kod chik. Njeru osiro weche mag Martha Koome ka olero ni weche duto motenore kod jotije mag bad migawo mar doho ni e bwo duol mar JSC kendo singo mar chung' motegno rito ratiro mag jotije mag JSC. There's a reason why Judicial Service Commission was established. It is our responsibility. That's not the responsibility of SRC. SRC deals with other public officers, other institutions. But when it comes to judiciary is exclusive mandate of JSC when it comes to their issues. That's what we are saying. Jatatije maduong' mar bad migawo mar doho ne osingo mar chwalo bura e doho mar kwedo okang' mar SRC mar wito oko omenda mambalang' ma osebedo ka imiyo apisas mag doho e nyiewo geche maggi. Because either there's lack of understanding on the part of SRC, we assume it's a lack of understanding. We're just reminding them that when it comes to matters relating to the staff of the judiciary, is the responsibility of JSC. Bad migawo mar doho ne otudo okang' makamano kod chenro mar rocho tije maggi e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyako Ramogi kowere kod mago mag JSC koro wadonje motenore kod weche mag arita. Kama piny owacho lando apedha mar kedo kod jonjore mag Al-Shabaab nyandwat mar piny Kenya kod counties ma Lamu kod Tana River ma kwethno osebedo ka okonore kod monj ma kinde ka kinde. Piny owacho oyango magi kinde ma kwethno monjo gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok giwang'o udi maromo 7. Ndalo ariyo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo siem mager ne kweth mar Al-Shabaab kendo singo ni piny owacho biro dunyo gi kochunglo. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabaab na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabaab. Kwethno makoro nyiso wang' teko kendo chal mochayo duond serikal ochako timo monje gweng' ma Wuodhi e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono kendo nego ng'at achiel kapok giwang'o udi 7 kendo kwalo gwen 30. Ma kato biro ni jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende motelo noselando lweny kod kweth mar Al-Shabaab koting'o dunyo gi e pacho ka nyaka piny libamba ma Somalia. Na tunaambia Al-Shabaab, chuma chenu kiko motoni. We will hunt you down in Kenya and in Somalia, and we will destroy your infrastructure. Jodak ma Wuodhi makoro ringo miechgi kendo manyo jote skund primar ma Johud olero ni joma undugo ne onego jal moyangi kaka George Maina e kinde mar monjono ka koro gidwaro mondo piny owacho ochaka pedha mager mar rakruok kod Al-Shabaab. Kuom dweche 3 mokalo monj buora kwethno osetimo e kaunti ma Lamu. Tarik 25 dwe mar auchiel jonjore ma ichich ne joka Al-Shabaab nonego ji 5 e gwenge moko 2 e kaunti ma Lamu. Tarik 6 dwe mar 7 jokanyo 29 ma ichich ne gin kweth mar Al-Shabaab ne omonjo gweng' ma Hindi e kaunti ma Lamu kod Gamba e kaunti ma Tana River. Mana ka gima mano ne ok oromo. Tarik 1 dwe mar 8 kweth jonjore go ne onego ji 2 kendo hinyo mamoko maromo 10. Tarik 15 dwe mar 8 jonjore ma ichich ne gin jo Al-Shabaab ne omonjo joma wuok e gwenge ma Mombasa ka orie Lamu e gweng' ma Koreni kane pok monj machielo timore e gweng' ma Salama Lamu tarik 23 dwe mar 8 kama ji 2 ne owito ngimagi. Tarik 10 mar dwe mar 9 kweth mar jonjore go ne omonjo jolweny Lamu ka gitiyo kod miruti ma ichike bwolo. Kopogore kod mano otieno mane piny orugo tich adek kwethno nochako timo monj machielo kendo nego ng'at achiel e gweng' ma Wuodhi makoro chal ma oludo e sirikal.
Timbe monj mosidi makoro chal ma onyono kok sirikal omiyo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango chakruok mar apedha mager ne kweth mar Al-Shabab nyandwat mapacho ka kod kaunti ma Tana River kod Lamu ma kwethno osebedo katime monj kinde ka kinde. Katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum, wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu. Koti momos ne apisa mosewito ngimagi e kinde magine tich. Kindiki okoni sirikal dhi chwalo gige lweny matekre gi ng'eny kendo manyasani obed ma itiyogo e kor lwasi kata maseso elo mar neno ni gitieko jonjore mag Al-Shabab masani sando jopiny. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Kindiki bende ogolo chik ne apisa mag obila mondo mi oti kod gige lweny magen go mondo girakre go gi jonjore. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kakoro sirikal medo chiwo singo mar jiwo arita e gwenge mathurka kendo tieko kweth njore masando jopiny. Gima odong' en koro mondo jopiny one duoko kendo gininde udi maonge kod bwogruok kod luoro ni nyalo monjgi. Kawadhi nyime nyakora Ramogi were kod mago magarita ma bende igeto godo kweth mar Al-Shabab makoro mi siem mager ni biro rakruok korgi gi piny owacho. Wadonjane boma ma Nairobi. Obila notiyo kod iro malungo wang'e keyo jotije kaunti ma Nairobi manoriko bago ng'anyo e rangach mar kariko ringre jomotho Malang'ata ewi mano magiwacho ni deko mar chudo margi. Jagoro mar kaunti ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego mag kaunti manomi contract mar keto ler e karikono dweche 6 mokalo pok oyudo chudo magi kaluwore gi chenro mar chudo mag kaunti ma higani ma pod iloso wachne. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. Midhiero no mako ganda manochopo iko jogegi magihero e kariko ringre joma owito ngimagi Malang'ata Cemetery. Ne giromo gi jong'anyo manodino ranga kar ik Malang'ata manoriko ng'anyo kaluwore gi deko marosachgi. So si tunashangaa tutarudi na maiti kwa nyumba, mtapeleka wapi sasa? Na tumelipia hivyo, songetusho huko City Mortuary leo kuna mgomo huko, tusilete huko. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Tutarudi nayo kwa tutapeleka mortuary tena ama tutarudi nayo kwa nyumba? Na ni mtoto, si tumekuja tumalize shughuli yetu hapa. By saa 3 tulikuwa hapa. Mwili meka kwa gari mpaka saa hii. Tumepata mgomo. Hatuna makosa yote. And then tumesimama kando, tumerespect serikali, sio? Hawa wanakaa mnarushatia kazi mali watu innocent tuko. Sasa wewe ameumia, anasaidiwa aje? Na bado mazishi iko tuko nayo atugazika. Jotije kaunti gone omiorak mar duso kendo keto ler e kar iko ringre jomotho Malang'ata dweche 6 mokalo. Kata kamano, tend kaunti ma Nairobi poko chulogi kata obedo ni gisitiko tijno. Tunafanya kazi ya clinic kufyeka. Huko kulikuwa msituni, hata ulikuwa ukisimama hapa hauoni kaburi yoyote. Kulikuwa msituni. So sisi tumefanya kukue clean hivyo. Hata ukiwa huko unaona mpaka mwisho huko. Bila gumboot, bila gloves. Naona na tunaingia kazi saa 2, tunatoka saa 10. Komanda marobila Malang'ata sub county Monica Kimani wacho ni nochuno gitiyo gi iro malungo wang' e keyo jong'anyogo manomoko macherangate sindo bilano. Jagoro mar kaunti ma Nairobi Patrick Analo oyango ni jotijego maromo 77 poko chulo sachgi kaluwore gi chenro mag chudo mag kaunti mane pod giketo kare kakoro singo ne gibiro yudo sachgi juma manyien. First, let me really apologize that the dues have not been released up to date, but mainly this was orchestrated by the budget cycle in government. You are aware that budgets run from 1st of July to end of June. The request for access to money to pay those 77 casual employees at the cemetery has been launched, and the chief officer will be confirming that. Next week, they were going to have
their payments, met. Jotijego kata kamano singo dino rangala ng'ata nyaka chulgi osachgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jodak moingo 20,000 e gwenge mag Nyatike Makala e kar chung' od bura ma Nyatike ywago okang' ma okaw kod sirikal mar chano darogi kuonde ma gidakie kaluwore ni bad migawo mar alwora kod bunge dhi chako pith mar yien e eka maromo 6,000. Kata kamano jodago wacho ni onge kama osesiemnegi kod sirikal ma gidhi dake. Jaod bura ma Nyatike to modege koro koni gidhi chopo e doho mar temo geng'o okang' mar thulo oko jodak ma Nyatike. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Nyakora Mogajwang, gwane pichane. Bang' dak kamoro kuom higni 65, kasto idari mondo loki kanyo kama ipidhie yien. Pichane masani chando jodak ma Nyatike ma koro ng'ure wi okang' ma okaw kod bad migawo mar alwora kod bunge. Motelne kod Soipan Tuya. Sasa kitu ambayo nilishangaza sana, waforesi wamekuja wamesema ati hii ni shamba yao, na kuna wandugu zangu na wamama zangu wamesaa siku hapa kwa shamba hii. Sasa mimi nimebaki na wandugu zangu na wajikuu ya baba zangu. Sasa nitapeleka hao watu wapi? Mwengo jodak 20,000 gi wiye ywak ni thulogi kama osebedo kar jot margi kuom higni mahingo 65. Gino magitudo kod jok matemo mana geto mula ma idoro siri matanda e kama gilero ni joket mwandu moko e masani okete masinde magi. Even some people who are living there to take that advantage to come here, because even right now as we speak they have brought a Chinese here doing mining straight away. Even if you can tour around this bush, you'll find a camp there. Okang' mokaw mar daro jo Nyatike en gino mamedo yudo kwet e koda ka jakombod marango teko magige lwenyo mondi anyanga moko ne jodago nyaka mi oboke mag lope. Onge kaka wanyalo yie ni Nyatike kuma ji odake ma ji nosedak higni mang'eny ni nyalo biro to timo gazettement mar Nyatike te ni koro bedo kar jo forest. Nyatike nyaka los maler ma jodak duto te bed gi title deeds kaka dwarore. Jaod bura ma Nyatike to modege kokalo barua mare ne ute mag fambo okwedo okang' mokaw kod jatend migawo mar alwora Soipan Tuya manyocho yango ni eke 6,000 koro dhi bedo kar pidho yien kata bunge e kaka yor bero lwasi kod alwora. Tarik 13 dwe mar 6 gane piny owacho ne ogoyo chape oboke mar sirikal ni jodak koro biro dar mondo piny owacho chak pidho yien mapiyo. Kata kamano e baruano oriedo ni sikunde kod bombe bende yudo lal. Ponono sirikal odhi nyime kod tijno ataro mar dwaro mar jopiny. Wachno nyalo weyo ka primary school ma Makalda e kod kar tiegruok ma St. Gema, secondary ma Moi Nyatike to kod kar thieth ma Makalda to kata mana boma ma Nyatike bende log tich ma Nyatike North Sub County. Kanyakla kote sendo bila ma Makalda bende gin moko kuom kuonde madhi yudo lal to bende odunyruok gi kar tiegruok ma Makalda Polytechnic. Machielo bende medhi thul oko en bad mbalariany marongo maidore Makalda kanyakla kod apisi mar riwruok ma ok mar piny owacho midendo ni World Vision. Tulikuwa kwenye mkutano hiyo tukapitia kwamba wapatie hawa sehemu ya kujenga, wakajenga ofisi yao wakaachia wananchi hapa. Bado yuko hapo saa hii mpaka saa. Sio punde. Moi Nyatike Secondary School yuko hapa kwenye hii ardhi. Shule ya kwanza ya secondary ambayo ingianga ni Moi Nyatike, ikifuatiwa na St. Gema Girls iko tu hapo Makalda Center. E barua no bendo lero ni gibiro manyo ratich jodak ma Nyatike kokalo dhiedo e chwalo kwayo margi od bura mamalo to kod duol marango weche mag lope. We'll move to court to stop all the process. If they want all the area to be a forest area, let them come and do public participation to with the community. Odege koni gisefwenyo ngoke man kod miluma mar mula mayudore Nyatike. Ka jodak giwegi to penjore gima moko kuom tingni mag jo China timo kama idarogi ni kar bunge. Onge kaka jo Nyatike nyalo bedo ni koro ni ka Nyatike kuma ji odake ma jomoko nigi nyithindgi gi kweregi bende otho kanyo ni koro ni gazettement atim ni koro bedo kar forest. That is a big no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Oromo owuok e gwenge mag Nyatike Migori koro wadonja ne Homa Bay. Jolupo manamlo olwe gi kaunti ma Homa Bay bende koro golo ywak margi ka ginyiso ng'ur ewi nengo modhi mani malo e pachoka. Giwacho ni madhi medo ketho marach sekta mar lupo e alwora mar namlo olwe.
Ywak jolupo go biro e kinde ma joma moko ma bende nie sekta mar wuoth bende osenyiso ng'ur kaluwore kod nengo modhi ma oidho e pacho ka. Sekta mar lupo en sekta maduong' ma oganda mathoth mawuok e alwora mar nam Lolwe okete geno margi, kendo kaunti ma Homa Bay mani kod atamalo maduong' mar nam Lolwe ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime e dho wedhe moingo 140. Chenro mag lupo ma sani tim e alwora mar nam Lolwe, jolupo timo gi yiedhi mag injini matiyo kod petrol, kendo idho mar nengo modhi e piny Kenya gi sani. Jolupo ywak ni dhirocho chenro mag lupo kod okenge ma gisegoyo e midhiero moko mathoro jokogi e nam Lolwe. Wach mar nengo mar fuel mamedore pile pile ahinya manyo medore chien ni ohinyo sekta wa mar lupo kod mar nam ni ongang' mamalo kiching'e ni sani thoth jolupo watiyo kod yiedhi man gi injin to rech bende tin e nam. Koro ing'e ni mondo ng'ato yud cost of production mondo break even ka nengo mar fuel ni malo bedo matek, ma samo weni en ratiro ni thoth jolupo mang'eny madhi wito tije nikech tache koro ok nyal yudo kaka giketo fuel, to yiedhi mang'eny midhi ywa oko ma mano dhi wito tije mang'eny ahinya ne jok ma oketo ngimagi e nam. To ok mano kende, atua moko mwasegoyo machalo kedo kod tuo mar ayaki, kedo kod dhier bende dhi dok chien ka nyithindo mang'eny mane somo koluwo nam dhi lewo ne somo ka ok sirikal otime gimoro. Jolupo gi wacho ni nam Lolwe e kama giyude konyruok gi mapile ka pile, miyo sirikal ka oduoko piny nengo mag modhi e pacho ka, to thoth jolupo e alwora mar nam Lolwe biro jwang'o tiji lupo. Sirikal mamalo to gi sirikal mamwalo mondo ging'i ane kaka ginyalo cushion weche mag fuel to gi gige lupo ne jolupo mwalo ka mondo kik ji mang'eny ahinya wit tich, nikech ka ok otimore kamano samoro mit oganda mathoth ahinya biro dhi wito tich e migawo mar lupo. Ngima wa duto tanyicha notenore nikech kaka piny osebiro en ni sani ji owe weche mag kwang' e weche mag lupo, koro ji nyodok e weche mag injin. Koro ka ing'iyo ka wadok e weche mag injin ka wadhi gi piny dhi, to kendo sirikal bende weyo ni mafuta chak imedo, gini nobwogowa kabisa, kendo pok wanene sirikal nyaka nene nwachak Kenya kata ne wachak bede nam ka mosemede mafuta kaka wang'ni omedore ni. Omiyo wan kata kaka nyithiwa dhi sikul onge, sani waywa yiethwa oko te, kaka wakonyre onge, to wan nam ema wategemea. Giwacho ni yiedhi ma gitiyogo modho mafuta mathoth e kinde ma giringo e nam ka gimanyo rech, kendo meto mar nengo modhi e pacho ka dhi miyo gilal maduong' e sekta mar lupo. Idara mar lupo ni en idara makawo mafuta mang'eny sana. Kech yie achiel mar lupo mondo dhi okel mbuta e nam ringo gi mafuta madhi lita 150. To koro pima ni yiedhi ma wantiere godo e nam ka madhi lupo no en nengo maduong', en medruok malach ma en osigo moingo janam. Waneno ka mbele ka biro chuno ni mondo wabol lupo piny mondo wachak wadonj kata ohala mamoko manyalo ringo gi kaka piny dhi, nikech koro tek. Sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mowuok e alwora mar nam Lolwe. Meto ma nengo mafuta e pacho kaendi tendo wedhe kaunti ma Homa Bay kaendi wacho ni biro rocho mokalo chenro mag lupo e nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wawere kod mag jolupo wadonjo weche motenore kod ngima oganda. Migawo mar thieth olando mondo jotuo, jousiedhe kod ute mag thieth ochung tiyo kod yath mar Tamidol ma en paracetamol molos kod kambi mar Biopharma Limited Kenya, kod yath mong'ere kaka Visipic molos kod kambi mar G Healthcare Ireland, kod machielo maket gi ma olos gi G Healthcare China. Tok fwenyo ni yedhego ok olosi e rang'iny mowinjore. Board mochung' ne rango rang'iny mag yedhe Pharmacies and Poisons Board wacho ni tok yudo ywak mathoth kowuok kuom oganda e wi yedhego, ne ginono matut kendo fwenyo ni adier ne ok olosgi e rang'iny mowinjore, gima omiyo koro gichungo tiyo kod yedhego e pacho ka. Board no koro dwaro mondo jous yedhe, ute thieth, jolony kod oganda ochung uso thieth, jolony kod oganda ochung uso, pogo kata tiyo kod yedhego. Joma ni kod yedhego kwa mondo mi odwokgi e od thieth moro amora mani kod gima chiegni, ka jogo mani kod ute thieth kwa mondo mi odwok yedhego kuonde mano usnegie. PPB bende okwayo oganda mondo mi obed akicha kendo chiw lipot e wi yath moro amora ma giongego gi adier. Oromo mano en koro lipot mogolo miyo kamoro amora ma intie kitiedhe ma iwinjo ka wacho go nyaka koro ibed go motang' kendo ponono ni omigi
e od thieth moro amora kata ne ng'at kata kamoro amora ma iuse yath to koro nyaka idwokgi kalure kod chik mogol kod board mang'iyo weche mag yedhe kod kwiri e pacho ka ma bende ogolo wach ma kamano. Nyako Ramogi, rawera moro ma jahigni 18 wito ngimane ka rawera machielo ma jahigni 17 orwake od thieth ma Londiani bang' tiyo kod yadh nyaluo ma olos kod ajuoga ma bende en japuonjre mar jaklas 11 e skund sekondar moro e gwenge mag Kipkelion, Kericho. Raweregi ma wuok e gwenge mag Miti Tatu e ward ma Soget Tendoni ne oyiero mar madho yadh mar nyaluo ka giwacho ni ne gin kod ranyisi mar tuo mar malaria. Okombe achiel mar yadh nyaluo no ne en siling 100. Laktar mar osiptal ma Londiani Justus Mosera oyango mosenindo ni ne owito ngimane dala ka rawera machielo to ne olar godo osiptal bang' ywago kata ng'ok kachiel kod rem e pinyie. Saa 6 hivi nisijui sasa alienda kulala wapi, tukang'anana na Evans. Sijui sasa Evans alishinda saa ngapi juu mimi nilitapika hii side, Evans akitapika hii side. Hakuna mtu mwenye alitusaidia kwao anabeanwa hii nini hizi madawa juu hata huyo brother ya huyo jamaa alikuwa anapea tiana ya dawa huko nyumbani. I got the blood it is a bacteria infection. So I admitted the patient because the condition was not good. I admitted the patient for further treatment. But the other one was reported to police. The police went to the house where that person died. They brought the body and is in the morgue. Erokamano Nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV wiyo mar mokwongo koro chopo gi kae weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono. Mor mara ni yiero Ramogi TV thuolo ni duto. Ramogi ler ndi kendo miyo weche manyien ne jonagi duto. Mago gin weche madier mowuok Ramogi. Ok indiko na nyingi kata kamano amora ahinya kuom bedo koda weche manyien. Daniela kawuok Homa Bay wacho ni wach fuel to tek ahinya kendo otamo wang'wa. Bati imore aneno weche manyien mag ang'ich welo ka ntiere karen ka gik matimore Kenya ka moko tek pimo. Youth kosetiyo to koro pesa gi onge, sirikal to kasore ni jomatende mayudo tich. Jomoko be dwa ni odare miechgi to kama gidhiye bende gikia. Moko to dwaro mana lamo. Benta Charles wacho kamano. Omosh Digaro Land Cruiser kantiere gwenge mag Kamato wacho ni wach oro dwa bedo mathoth e thurwa ka sani gwenge mag Lambu e chieng' ketho cham sana kod oganda. An Omosingto wacho ni jomoko to medo bech chumbi malo Joram Owiyo Gao Auda Ero wacho ni Jojo tek nyatike goni gi mos, otherwise fwane jaka yecho odwar jaweng'o. Erokamano ahinya. Hello Ramogi Nikolok hapa Makindu ilongo ni Dedan wuod Helena emaneno wakantiere Makindu. Jackton Odolwa Odando wuod Imbo Nyamonye wacho ni mora ahinya kod kaka weche manyien molo Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo odhiambo. Nyako Ramogi yena mondo miya kaw yweyo mana mapiyo piyo mondo wayud milome moko ka waduogo to pod wan gi mathoth weche manyien mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Rabonda no kapure kota eka ni kapure maber tayute molo kana yudo puodho mar kota ne eka. Rabuon ok dwar tich mang'eny. En spacing mare kind tuta gi tuta en mita achiel. Koro wasebedo kwa puro rabuon, marabuon ni mine masani ohero merry-go round. Rabuon nyalo michopi merry-go round mapiyo piyo. We know times are tough,
So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tuko fresh, tuko sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. Introducing new Tropical Air Fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Nunua KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Wateja who prefer stock zangu. Juu ziko tayari kubaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' bang' wuok e yweyo mana nyisi ni en mana madundo koro wadonjo ne weche manyien mamoko kama oyudo ne jolony e weche mag thieth okoni piny owacho mondo mi osir chenro mar chiwo yedhe mag geng'o landruok kute mag ayaki ma ong'ere kaka PrEP mondo oganda mang'aw obed kod yot e yudo yedhego. Jafwambo marwa George Juma miyo walerno. Kuom higni maromo 40 jotim nonro mag thieth osebedo ka tiyo odiechieng' kod otieno mar manyo yath manyalo kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mano ero manyalo thiedhe. Nyaka sani jolony e wechego mag thieth kod jotim nonro e weche mag thieth osebiro kod yedhe magayo landruok mag kutego mag ayaki kendo pod gidhi nyime e timo nonro. I think a lot of the progress that we have made so far, whereby if I look at currently we are talking about less than 35,000 new infections every year. Able to get a vaccine for COVID, and yet we don't have a vaccine for HIV. But because HIV is different, the vaccine transforms, faster than the COVID. Yath magengo landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka pre-exposure prophylactic kata PrEPs ma imuonyo en achiel kuom mago ma nyaka sani koro osechak tiyogo e pacho kae mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Piny owacho mar Kenya ne geto neno ni kwan ji maromo 500,000 obed ka tiyo kod yadhni e kinde mar higni 5. Kata kamano, mae koro pok ochopo ka lipot yango ni mana ji maromo 360 ema nyaka sani koro tiyo kod yadhni e piny Kenya. We are still shy of that. So far we are seeing about 360,000 people who have initiated PrEP. So certainly, yes, good progress, but still a lot needs to be done. And what we are looking for is we want ultimate involvement and participation of these communities. We don't want them to just be end users of programs. We want them to be part of the research. Daniel Were, menjalony e wechego mag thieth kendo jatim nonro wach ni yadhno ma ong'ere kaka PrEPs ma imuonyo mondo koro duok piny landruok mag kutego mag ayaki osekonyo e duoko piny kata beni thoth oganda ok osebedo ka tiyo kod yono makare ka bende medo ni geno to koro pod nitie. While they are available, not many countries are making significant progress in terms of availing this product to their populations. And yet what we see is that most of these products can have a pivotal effect in terms of the reduction of new HIV infections.
Kalwe kod yok mabende yande ne osegol kod mokum jogo eko ma osebiro katiyo kod yadhni mar PrEP ma imuonyo mondo geng' landruok mag kutego mag ayaki. Jotim nonro bende koro osebiro kod mamoko ma oting'o maro mar Peverin Ring ma bende en manoero ma ikete duong' mar ng'ama miyo mondo koro kony e kedo kod tuo mar ayaki. Calling upon these countries to also invest in the availability of these products. A practical example is the Peverin vaginal ring, where we know the product is available. The product is already approved by the World Health Organization. Right now, most of our African countries do have access to just oral PrEP. But as we speak, we have the long-acting injectable that has already been cleared for use. Nyaka sani ruogno mar thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization bende osepuodho yadhno mar PrEP ma ichwo i del ma bende koro ng'ere kaka cabotabravin ma bende koro igeno ne dhi konyo mokalo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Kata bed WHO ne osepuodho yadhni, piny Kenya koro pok opuodhe. Gino ma jolony wacho ni mae koro thiro kang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. But also there are issues around regulatory barriers, like injectable cabotegravir, for example, has not been approved by the Pharmacy and Poisons Board yet. Jogo ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki medo ji Uganda mondo ti kod yore mopogore opogore mar geng'o landruok mag kutegi ka giwacho ni achiel kende ok oromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonje motende kod weche mag ohala. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke winjruok kod kambi maloso nyamburko mag ting'o jowuoth matiyo kod teko sitima e okang' mabiro miyo piny Kenya thuolo mar yudo nyamburkogo. Ruto kod jatatije kambi mar Millennium Challenge Corporation MCC Alice Bright owinjore ni kambino biro chiwo omenda maromo siling bilion 8.7 ma ibiro nyiewogo nyamburko mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi. Jotelo ariyogo ne oromo e boma ma New York kama Ruto ne opuoyo kenge ma Kenya ogoyo e tiyo kod nyamburko ma ok keth alwora kaka matiyo kod teko sitima. Mobility around Nairobi is something that is very important to us. You know, Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there's a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure. So apart from the matatu transport system, the mass bus transport system is a very important component. I think already a lot of work has gone into getting the bus lanes already. So this threshold will give us the ability to conclude that process so that we can move people in and out of Nairobi much more easily. Oromo moyo joriemb nyamburko 400 mag riwruog saga mar 2NK Sacco oyudo tiegruok makende wi tiyo makare kod apeyni e romo manobagi kod kambi mar okumba mar Direct Line Assurance. Tiegruok makamano time e kaunti ma Nyeri ka jokanyo e sekta mar wuoth nochopo kamoting'o jokanyo e duol mar NTSA kod apisa mag arita ma apaya. Kaluwore kod jotelo e Sacco mar 2NK. Tiegruok makama ber ahinya e kinde ni makoro ganda ochomo e nyasi mar sikuku kama jowuoth jobed mang'eny apaya. Bende joriembogo opuonje wi bedo akicha e kinde ma giriembo sama koth chwe ka koro ikone koth dhi bedo mang'eny e pachoka. The process whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Direct Line for purposes of having those claims paid and settled. Tumewaitia Direct Line, tumewaitia police, tumewaitia NTSA na pia mimi ni director wa NTSA. Tumeitia hawa watu yote ndiye wajue umuhimu wa kuendesha gari na kuchunga maisha ya watu kwa barabara.
Rabuon ok dwar tich mang'eny. En spacing mare tuta kisepuro puodho kind tuta gi tuta en mita achiel. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Tich ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Gik moko kaka record keeping, mago gisabedo ka gitumono, ging'isowa kaka inyalo handle ohala, gisabedo ka gitumonwa. Koro mago bosebedo ka konyowa matut. Koro kinwang'o pesa ting'en anyalo deal koda nadi gi ohala. Poko pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Kulipa ni free na Equity. Simply use your Equity mobile app. Dial *247#. Use your Equity line or Eva chatbot to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#. Select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. Machiegni weche mag tuke, wach lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi thothne kelo midhiero mathoth e sekta mopogore opogore ka sekta mar tuke ok odong' chien. Kata kamano, iwacho ni inyalo ti gi weche mag tuke kedo gi midhiero mar lokruok mar chal kor lwasi. Jojamolo miwa siganda tim matiyo kod kindegi e konyo kedo gi kethruok mar kor lwasi e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya, klab mar jotugo mariembo wuoche tugo midendo gi dho ngere ni skating koro chako chenro mopogore opogore mabiro konyo e neno ni girito alwora. Japuonj maduong' mar Siaya Skating Club nyadendi Dorcas Awuor manowuoyo e kinde mane gidhi pidho yiende sikund primary mabar kuogo e sub-county ma Bondo omedo ni e bwo chenrono gibiro bedo ka girito ler e chirni ma alworano. Wabo ywe chirni, wabo pidho yiende to mondo alwora marwa obed maber. Achiel kuom jokanyo mag Siaya Skating Club migosi Steven Omondi Agunda medo ni kokalo e bwo chenro ma gichakono gin gi chenro mar neno ni gitudore gi piny owacho ma Siaya County kaachiel gi migepe mamoko mondo gipidh yiende e gode manie kaunti ma Siaya. Wang'eyo ni ka wapidho yien abich to wakelo lokruok malach e lokruok mar kor lwasi. Ji mang'eny ong'eyo mana opira mar football. Watemie uru skating ni mondo wanyal sudo go mbele. Korka kore, Florence Awino ma en achiel kuom jonyuol to jiwo mana jonyuol wetene mondo mi orwak nyithindgi e weche tuke mowacho ni nigi puonj mathoth mokalo kiweyo mana weche tukego kende. To wakwayo jonyuol moko bi mantie mondo okel nyithindo skating mondo gipuonjre kodwa. Skating kanyo wapuonjogi gik mang'eny. Ipuonjogi ler, ipuonjogi responsibilities, ipuonjogi nyaka self esteem. Magi giwacho e sama nyadendi Dorcas koro kwayo piny owacho ma Siaya County mondo sirie weche tuke mag kier kata riembo wuochego. Gimed konyowa moingo mokalo kanyo nikech nyithindo gintiere piem magidhie ma samoro en Nairobi, samoro en Mombasa, samoro en nyaka Uganda. Minister mar sports ni sama otimo budget ne to mondo par tugo mar skating. Pod wakwayo mana kony. Pod gimed kelo yien, bed kony mar korka somo, bed books. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Oromo mane makelo e giko mar weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono. Ote umuoro kama okang' na som sa weche manyien ma sa 3 mago imore omiyo gikini ni to yie na yie mondo walore gi kanyo. Jaloko marwa obedo Belinda Dhiambo kuom thulono duto. Nyinga en George Bati Daddy Cool Wood Tsunami Oriti Masani.